And gini bende Gachagua ene nangama seche moko either ongo osiepe or engo osiepe. Nke Gachagua ne beri go osiepe to gini da kochopo kata in the floor of the house. Wan gi joma dongi Kenya kae, wan gi Jaduong' Raila Amolo Odinga, wan gi jopate madongo, wan gi archbishops mamawa. No consult jogi. To jogi ne di romo president. Ke gibe nyaka gibed guided. From there ne di gitieko gini o makare. Ene mowe gini bochopo kama koro jo take your sides. To gima dagi Kenya kae ma anyalo nuoni in this set today. Leaders who are set a president magini neno gana no nyiew gi every day. Kekta kot kilonke koloi to no ngane onyiew. Disease ni wabro tieko karango. Kama e wach modo apidho ma joma tindo broke out tomorrow. So wabedi jok moko ma can make a decision. So gik miwacho kaka important bills ma deal gi Kenya. So this parliament has failed totally. My parliament moko so ng'eyo kane kiduoko kiuso maembe ng'ato uso maembe siling 20 tini uso 40. Ja 20 ni ng'eni nyalo tieko mage bu kendo dhi war moko. Kendo duogo tieko dhi war moko. Ka in magi mag 40 gi ochung'. Boduogo yudo hala moloyi. To into magi mag 40 kando to manadi ochung'. Our parliament does not reason like that. That's why no taxes are too high. Ke girango sara. Galawenses magiyudo. Ing'en parliament ni parliament machimi maber mogik. To gine magi wang'e jo Kenya malach motamre gno. My parliament man got a lot of privilege. And gum to kamari go constituency free, ma all ma photo to everything. To mane magadana visitor school maonge choko nyal de. School maonge jopuonjo konyal de. Hospital michiedhi jo konyal nyono. So generally representation ma Kenya is wrong. And that's why we jo kami warning. Nyinge mulieko gi may not be there. From here maybe government is going to have another school of thought. Minyano anka new system of governance in Kenya. Makendo unyano ango kagi kumotimore Kenya Korean Kenya. Okay, no political party anymore. So circumstances are different. And experts are talking. I don't see any sense of what is happening. Gimaduong ni Deputy President Marwa had a bad luck in the journey. Gimone gwa penjere. Eno kom ni kanyu chapoden Vice President be no racha. Ko biro bedo Deputy President ero kendo koro ko chopo kuom Deputy President Masani koro kendo chako build richo. Deputy President Morocha be ne do work to wisdom maro uru no sustain. What is the disease in this seat? Man should be the question. Titie denade kosuka tiba ochopo kama koro ni etem itembrang ni onyalo yawre mane kare magi monego rang. Iwinja nikech ing'e bunge chande okoso distinguish what is criminal and what is political. Kacho nego gial Gachagua go political question. Criminal nego give me the various departments. Emano nego gichako go. Ekagi uyeni gi combine. But I believe not Senate is going to do a good job. They are going to try everything in the level of natural justice.